Tada miyo Mheshimiwa Peter Masara mondo mi oduoka weche mamoko bende moliekore kar ka ka gisetieko wach miduoko godo Boaz Kiri ang' akaw yueyo kendo mar ariyo ka wantiere kar kae kata kodi. Aparo ni Boaz is just right. Owuoyo maber mak mana ni okier matin. Kochopo mag Homa Bay to ok odwar mondo respect no oketi nikech onge kaka unyalo golo speaker muchun ma resign. To kama Migori to iwuoye. Gima ang'eyo ni respect is earned. Ing'e ni ok inyal kawo akawa senator ma Migori michun mondo oluori. But nitiere gik minyalo timo machune mondo oluori kaluwore gi kaka itiyo. Cleopa, leadership en about ni ere kaka i solve problem. Shite kaka tim. In ka ng'ato onyisi ni abiro goyi, kaka MCA cha nowacho ni abiro lawi one hour, tichike ni kara abiro. I mobilize ji, tidwa dhi gori gi MCA. Respect ibiro an kanyo nade? MCA, governor, koro MCA owacho ni achiki lweny. Ti in be idhi e public iwacho ni abiro chieng' ma kama. Koro uritoru, adier idhi gou miring one hour no gadieri. En embarrassing to even jo Migori. Ka nyathini owacho wach moro marach ok idwoke. Ioro ng'ato to luonge ni luong ane nyathino dhi winj ane ni to ang'o momiyo owuoyo marach. Samoro nitiere gimoro modiye mosewacho gi wuon gi to wuon gi ok tim, koro kama odhiye onge nikech wuon gi was the last resort. Kama odhiye onge. Koro owacho ni we ago koko mondo anyuola otimre nade? Owinji. Samoro osedhi ir owadgi wuon gi moro osekono to oneno ka owadgi wuon gi no be ok timre nade? Ok ok kony shite no. Koro gima odong' orito ka anyuola orumo to owacho ni an an gi wach. Babu ok nyal timona kama. Nanyombo nyakoni higa ariyo mokalo. Odagi gonyona dhok mondo adhi anyuom. An onge wuode. Ing'e ni welo mane obiro dhi wacho ni nyathi cha janeko. Kare nyathini ok iwinjo kore. Osediro owadgi wuon-gi, osediro dagi, osedir min-gi. Wuon-gi otamre nade? Otamre winje. In iparo ni nyathini nigi option mane? Mar go koko mondo koro piny otimre nade? Owinji. Mondo mi chieng' moro kata kimaye dhako, obedo msumba, tiwacho ni yawa, anyuola ni notamore konyo wuoyi ni mondo odhi otimre nade? Odhi onyombi. Koro en hakine. Koro ng'ato nyalo kawo ni o disrespect wuon gi, to kare wuon gi ema nodagi bedo wuoro mondo onyise ni wuoda, ok anyal goloni dhiang' nikech in wuoda mar adek, pok agonyoni wuoyi maduong'. Riti watim kama mondo watim kama. Wuoyi no dine owinjo, to kotamruok nyise, en ikwede akweda, idhire adhira, oonge option. Awacho niya, wan kaka jo Migori, wan jotelo. Number one, dwaro kom ma ng'ato obede ok rach, Cleopas, ok apar ni nitiere sheria mo ginene. Kata mana gavana masani nochako dwaro komni ka Obado ne en gavana. Ne en mana haki ne, kendo ne gilawre go Obado hours. Kendo nowuoyo ir Obado ka en senator. Ing'e ni wawe wuondore. Kaw clips ka ok Chilo en senator. Be gimomiyo jo Migori noyiero Chilo, no promise gi mane ok otimo ni within 100 days kuyiera senator, pesa u moselal adhi timora nade? Adhi duoko. Abro make sure ni pesa ma Migori ok timre nade? Ok lal. Abro make sure ni project ma Migori timore nikech adhi bedo ang'owa wang' jopiny. Mano ka en senator. Sani ka Eddy tiyo tije onge chaye kanyo. Tich senator en mar oversight. En mani en gima lit Cleopas. I feel the pain ma Eddy winjo. Kiseloso harambee midwa konyogo ji luongo osiepegi tikethe. Nikech ne nitiere opportunity mang'eny, card nogo ma gini ne governor nong'eyo, Nonego bed ni kane ok odwar ma, ne ginyalo wuoyo gi Orengo silently ni kapok igo ogo card ni, we gini wariwre watime or kik itime. Ok ni irito nyaka dakika mogik tikethe last minute. Mano to ok anyal yie kamano. Leaders madwaro, awinjo ka MCA owacho ni, ni MC, MPs te ma Migori dwaro bedo governors. No. MP madwaro bedo governor ma Migori mose declare Nyamita to gi Peter Masara. And gima penjo what is ang'o marach gi mano? Iwacho ni ng'ama onge vision ok onego odagi. Yaani ng'ama onge lek moro ma mbele mar wuok e klas aboro tidhi e form 1 ok onego ibed e skul. Mar wuok e MCA tibedo MP. An ing'e ni an councillor. Abedo councillor, abedo deputy mayor, abedo mayor, abedo mbunge 2 terms, sani adwa bedo governor. Ang'o ma ere richo kanyo? Manyiso ni wachorore. Wachorore. Koro omiyo ng'ama dwaro to onge shida. Gima timore ni koro ji lore gang'owa gitim nikech dwaro be ok yudo. To kaka jotelo ma Migori, unyalo bet piny mulos weche mopogore gi loso e liete, lawruok e ndara one hour, singo ng'ato lweny, gik Cleopa, ma kamagi. gima adwa nyisi en niya, nitiere issues ma samoro wa raise e lietego. Ng'ama o raise gi, an anyalo paro ni nitie samoro ma joma dwarogo wuoyoga about something in my constituency kata gima osika koda. Gima atemo timoga,